Kaodhi nyime e weche mag monj ma saka sama bende chando ganda. Piny owacho olando medo kwano bila ma kicha e nyanduat mar hoho mar okak mar jiwa pedha mar kedo kod jomaundu manyayo kuo ma jamni. Magi yange gi jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki ma bende lero ni giseduoko e lwet wegi jamni 5,600 mane okwal e kaonti ma Turkana, kendo imedo jiwa pedha mar duoko 1,200 ma pod ni e lwet jokuo mag jamni. Jotend miyo mathoth. E limbe mare kaonti ma Turkana mar ng'iyo kenge mag jiwa arita e gwenge makono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni dweche 6 mokalo, apisa mag arita oseduoko ne wegi jamni 5,600 e kind 6,800 mano kwal e kaonti ma Turkana. In the last 6 months, 6,800 livestock has been stolen from Turkana County. Out of the 6,800, we have recovered 5,600, 1,200 livestock, heads of cattle and camels are outstanding. I have directed the county security and intelligence team to look for the remainder of the livestock, recover it and hand it over to their owners. Kaka yore jiwa arita, Kindiki bende olando ni dhi ndiko bila ma kicha 460 manyien e kaonti ma Turkana mondo med mbiyo bila matimo pedha ne jomaundu ahinya e gwenge ma jomaundu thoro time monj, kendo neno ni kwe oduogo e gwenge go kaka oseneno apaya malodwa kadhi Kitale. I have asked the security team to work with other stakeholders and ensure that we add the number of NPRs within Turkana County by 468, which will be spread across the areas where we still have problems. The highway between here and Kitale initially was a bit volatile and dangerous. We've now been able to stabilize the highway. Kindiki bendo singo medo bila gige lweny manyasani kendo matekregi ni malo madhi konyo e toyo kanyuogo jomaundu manyayo kuo jamni. Our officers are doing their best and the government is supporting them by modernizing their equipment because we do not want to have casualties among law enforcement officers. Last week I commissioned a number of armored personnel carriers and mine-resistant ambush-protected vehicles, and some of them are destined for this area. Kata obedo ni jatend migawo no e kinde twak gi jotelo ma Turkana okoni winjo bed ni gibedo kod twak gi ogendini mawuok e kaunti no, okoni magi ok dhi timore gi sani nyaka tiek joma wang' gi tek marocho arita kata siayo ogendini mondo roch arita. We need to engage our communities on peace building programs and border to border, county to county engagement so that we can build sustainable infrastructure of peace which will be owned by the people themselves. But in the meantime, we must crush the aggressors. In fact, it is our view that no such discussion should go on until first we subdue the aggression. Because if we entertain discussions and people in the process, as you are talking, they are basically attacking other people, you create a culture of impunity. Kaka yor duoko geno ne jodak ma hoho mar okak kama chunygi osebedo kadang' ni kaluwore kod weche mag arita, piny owacho lando kenge manyien koting'o tiyo kod gige lweny manyasani kod med apisa mag arita e gwengego eno ni arita odok e wang'e kendo mongirore. Ramogi TV.